deal gi jok madongo kaachiel koda ka nyithindo wetega nyaka ne kaka deal kod gi moro man kare mondo mi kigine ni bende nitie pogruok moro malach ahinya manya bedo ni timbega olokore aloka. Kiswahili nyawacho ni en ghafla bin vu. En mana iwuok awuoka ni tisetieke. Ilokore loka kini ng'ama koro ji ok ng'e ni ng'ama kamata en ng'ama chal nade. Hapa ni mana is a very important topic ma nyithindo go sani koro nego ng'e. Arguably onge janyuol kata onge society manyalo gombo bedo gi jok mabeyo kama gidake. Gima watemo mana keto ler e mbele nyithindo motieko form 4 ni mbele mudho to ere kaka idwa loso mbele mari mondo ler orienye. Wang'eyo sani ni gi jok madongo in a way nikech 18 and above gin jok makojo society. Kela kata mane wach mar seche ma nyithindo ni dala. Awinjo ka owadwa ma Migori owacho maber ni ndalo mane otieko form 4 nobedo go rundo ne moro maber makano donje e mbalariany to ne nigi pesa ne moro. Mano be ber. Nyithindo ginyalo loso kata mana ka gin nyithindo mane town kata mandala bracelets ginigi ginyalo loso kata mana earrings ginigi ginyalo loso kata mana gik mikete ng'ut kae iloso gi iluongo gi nango gik moko iruogie beads tigo gin gik moko ma inyalo loso go pesa. Aya mar ariyo kata mana ka nyithindo manyire sana nitie causes nitie gik moko ma nyalo konyi loso pesa kata mana e kor gweng' kacha ipuonjri kata masuko isuko to koro mine mane kor gweng' modo kan mondo dusne maber kata mana loso wigi chon aneno ka ne nyiri loso wigi gi tago gi mo mar gine mo mar kasuku mago tionge koro ipuonjri gik machalo kamano koro inyalo kama luongo mine bia suki omi kata masilingi moro 50 siling 100 nikech society masani nyathi ma wuoyi gini gi peng peng ni bora mondo discourage nyithindo nyathi ma otieko form 4 ma onge kata makipande ikete peng onge kata mana driving license mar pikipiki kiny gi speed magiriembo go mar Gen Z ni oyuda ajali nyathi idwa tur kae to pok itimo kata mana career course mari be wi konyi yini nitie gik moko mabe koro nyaka wang'i in a broader perspective koro kana ketimo gimoro to ibedo ng'ama riek to nyithindo gi wadwa kata magolo gi pachgi e sama koro in kae before i join college nitie mabro join college after 1 year samoro en gi ng'ama ni mbele ne baba ng'isa ni inwe komondi agol ng'ane mondo kore kitimi nade idonje samoro odonje university mostly gidonjo dwe mar 9 kucho chakre dwe mar 7 luore ang'o midwa timo what your gang chal nade udiscuss ang'o so nitie gik makoro nego bed ni kitemo kata mana